Coach ma japuonjre Sylvia Kemunto omaki kendo dine tesendo bila kidayo dhoge. Ringre Kemunto nofwenye tangi moro mar pi ewi kar dak ma jopuonjre mbalariany ma Multimedia tok manye kuom thuolo mar ndalo adek. Kaka jafwambo mar Wifi Nyakidi lero, obila nyodok e mbalariany no odhiambo manyoro kendo kawo moko kuom nonro midhi tigodo e fwenyo DNA. Ne seche 72 tok fwenyo ringre Sylvia Kemunto e tangi pi kosechako tow. Achich maduong' mitudo gi nek mare Philip Eric Mutinda. Gikone nochopete sendo bila ma Sultan Hamud e kaunti ma Makueni. Mutinda nochopete sendo bila no kachiel ko jonyuolne. Kama bang'e apisas notere ng'wech nyakete sendo bila ma Nairobi area, boma ma Nairobi, kama apisas mag kwach kich manono maling'ling e wi ketho mag nek kata homicide nyochako dayo dhoge. Kaluwore gi obilago, Mutinda nyo wacho ni ne gibedo gi gwandruok e kar nindo mar sikul kama Kemunto nodake chieng' Jumapil kendo kanyo emanochweyo negi. Mutinda bende nyoyango ni en emanoketo ringre Kemunto e suitcase, mothuthni gi suitcase no nyake kar nindo mare, bang'e nogolo ringre kendo kete kitandane. Mimi nikakuja majioni kitu ya 10 hapo. Nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then akadecide kuiweka hapo tu kando ya hiyo desk. And then after that the morning kuamkia niliamka kitu 8 hapo, nikapata huyo jamaa bado nikashatoka na yuko around, na the suitcase was also not around. The suspect is actually a lover to this girl, a boyfriend. And the police have been doing the investigation, and it is clear that on that day, Sunday, when the girl is reported to have been missing, the boy had actually entered the room of the girl. Kemunto nolal tarik 30 dwe mar adek higani, kendo ringre mare noyudi tok manye kuom ndalo adek mana bang' obila yango ni simbe nosim chieng'no e mbalariany ma Multimedia kar saa 4 mar otieno. Odhiambo manyoro, apisas mang'weyo maling'ling e wi ketho mag nek nodok e mbalariany ma Multimedia kama ne gikawe gige Mutinda kaka wuoche kod onget mibiro tigodo e rango nyinyo mag del kata DNA. Mutinda nyaka sani pod odine tesendo bila e kinde manonro dhi nyime. Kako machielo, anyuola mar Kemunto osechako timo ikruok mar kowe kare ma yweyo mogik. Wifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ji 13 medo yudo thieth e kar thieth maduong'